Oyawore nyakwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni I am in the race. I am in the race. Ogai ma ODM Raila Odinga ne owacho ni pod en e ng'wech mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ogai ma ODM Raila Odinga ne owacho magi e kinde mane ne gwenge mag Butere e piny kata e gwenge mag Kenya ma Imbo, kama ne owacho ni pod en e ng'wech mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo ma dhi kelo piem mapek e kinde kod jalup ker ma pacho kae Dr. William Samoei Ruto. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. I am in the race. Pod an e ng'wech mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Raila Odinga ne owacho magi chieng' ngeso e kinde mane nie gwenge mag Butere e Imbo mar Kenya. It oboke mar ariyo piny Kenya dhi nyime kod ywago jasiasa kendo jalony kendo okil kamalo kamaro e pacho kae Profesa Zamba Kitonga. Piny Kenya dhi nyime kod ywago okil kamalo kamararia kendo jalony e weche mag chike e pacho kae ngire Nzamba Kitonga mane ong'ielo rengo juma mokalo. Nzamba Kitonga en jakom jolony mane oloso pend chike mawatiyo kod e pacho kae, chairman mar Committee of Experts mane o draft kata noloso 2010 Constitution. Nzamba Kitonga ne otho e kinde mane odhi iko osiepne moro e gwenge ma Kitui. Ne otho kod tuo mar cardiac arrest. Kendo jotelo mopogore opogore kotelne kod ker Uhuru Kenyatta, ker machon Mwai Kibaki, ogai ma ODM Raila Odinga, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, ker mar Okinde LSK mano Nelson Havi, kaachiel kod jayal buche maduong' e pacho kae mano David Maraga ne otelo ne ogendni ma pacho kae e ywago ngire Nzamba Kitonga ma en okil kamalo kaman gi lony mararieya e weche mag chike, kendo idhi pare kaka jalo mane okedo ne katiba manyien kata pend chike manyien mwatiyo kod e pacho kae, nikech ne en chairman mar Committee of Experts mano duol mar jolony mane ondiko katiba ma wan kod e kindegi. Kowuok e Lolwe TV, wakwayo Nzamba Kitonga ni Nyasaye oket chunye kamokwe, kendo watimo mos ne anyuola mare kaka Lolwe TV. Rest in peace, Professor. Mano it oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek. It oboke mar ang'wen loso ewi gigo ma oganda ma wuok e pacho kae, manyo mokalo kitiyo kod lony manyasani kata Google. Iwacho ni gino ma thoth oganda ma pacho kae manyo moloyo e Google e kinde ma gitiyo kod simbegi en kaka inyalo tiyo kod Fuliza. Ma en nonro mane ogol kod Google manyiso ni thoth oganda ma pacho kae kodhi sim kama gitiyo kod internet to thoth ging'iyo mana kaka inyalo tiyo kod Fuliza, mano yo mar holo pesa kata kawo omuom kitiyo kod Fuliza, mano mar kambi mar ong'we yamo mar Safaricom. Mano e thoth gigo ma oganda ma pacho kae manyo e Google. Gino mar ariyo ma bende oganda ma wuok e pacho kae manyo mokalo e Google en kaka inyalo loso pesa kitiyo kod lony manyasani, how to make money online. Mano bende gin achiel kuom gigo ma oganda jo Kenya manyo mokalo e Google. Gino mar adek ma oganda ma pacho kae manyo e Google en ni how to make a man cry in bed. Kaka inyalo miyo ng'ama dichuo ywag ka en e ng'angu koro akia ni to ywak nang'o motimore. It oboke mar abich loso ewi kaka duoko mar DNA. Aneno ka director mara dwa duoka but ok adwa duoko, an apenjo apenja. It oboke mar abich en ni kaka duoko mar DNA ne omiyo jago moro mane otwe e doho kod keth mar
bambo nyathi moro ma nyako ne owe thuolo bang' ka DNA ne ogolo duoko ni onge tudruok moro amora e kind jago mane otwe kod nyathi mane onyuol. Jago ni ne otwe miluongo ni Malik Muhammad Musa ne otwe kod keth mar bambo nyathi moro ma nyako. Kata kamano bang' ka DNA test notim to wacho ni onge tudruok moro amora e kind nyathi mane onyuol ni kod Muhammad Malik. Kendo mano omiyo doho oweyo Malik Musa Muhammad thuolo kuom ne donjone kod keth mar bembo. Mano e ber mar DNA. Onyiso adiera. Okete the way it is. Itoboke mar 6. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro wacho ni pod en e ng'wech mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro, kendo ma osenyiso ni dhi bedo piem mapek e kinde kod jalup ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Raila nowacho magi e gwenge mag Butere chieng' ngeso. Itoboke mar 7. Nurses kaachiel kod lakteche ma pacho kae ok mor kod chuogo duol mar National Health Commission ma giwacho ni duol ma kamano mochuog e report mar BBI onge kod mbi kaka ne gidwaro. Lakteche wacho ni ne gidwaro ni mondo ochuog duol mar National Health Service kendo ne gimiyo jotelo mag BBI pachgi. Kata kamano BBI ochuogo duol mar National Health Commission kata service ma onge kod teko moro amora, kendo mane giwacho ni ok gidhi siro lwedo report mar BBI nyaka migi National Health Service Commission man kod teko to ok National Health Service Commission ma onge kod mbi moro amora. Mano itoboke mar 7. Itoboke mar 8 pod loso mana ewi report mar BBI ma idhi dhialo ayanga odiochieng' ma kawuono e kar romo mar Bomas of Kenya. Report mar BBI idhi golo ayanga ne ogendni ma pacho kae e kar romo mar Bomas of Kenya odiochieng' ma kawuono, kendo nyasino idhi tele kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e kar romo mar Bomas of Kenya. Itoboke mar 9. Wenge duto ong'iyo jalup ker William Ruto odiochieng' ma kawuono kinde ma nyasi mar dhialo aranga report mar BBI dhi timore e kar romo mar Bomas of Kenya. Wenge duto ong'iyo jalup ker William Ruto e kinde ma nyasi mar dhialo ayanga report mar BBI dhi timore odiochieng' ma kawuono e kar romo mar Bomas of Kenya. Mabiro kaluwore kod William Ruto mosebedo ka kwedo report mar BBI, kendo odiochieng' ma nyoro wacho ayanga ni reggae must stop. Mano gima jalup ker William Ruto wacho ayanga e kinde mane ni kaunti ma Kakamega. Ne owacho ni reggae mar BBI must stop. Koro odiochieng' ma kawuono wenge duto ong'iyo Ruto. Odhi chopo Bomas of Kenya kose ok odhi chopo. Iparo last time kata e kinde mane chako ayanga wach mar BBI e Bomas of Kenya, jalup ker William Ruto nochopo e romo ma kamano. Kata kamano ne en jalo mane onge kod mor, ne obet tenge e kinde ma ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga to nosiko nyiero kendo yogore e romo ma kamano. Kata kamano William Ruto nobet tenge kendo ne en kod lit mokalo. Ka odiochieng' ma kawuono wan ka jofwamb weche wadhi Bomas, kameras magwa te dhi ng'iyo jalup ker William Ruto to odhi chopo. To in case no chopo e romo ma Bomas kawuono, odhi bet tenge ka last time kose udhi bedo kod mor nikech osebedo kokwedo report mar BBI e campaigns mage e pacho kae. Itoboke mar 10. Report mar BBI dhi miyo duol mar National Intelligence Service NIS mbi kata teko mathoth e wi kedo gi mibadhi e pacho kae. Report mar BBI geno miyo duol mar National Intelligence Service mbi mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Itoboke mar 12 loso ewi mibadhi mokwako kar od thieth maduong' e pacho kae, mano Nairobi Hospital. Itoboke mar 13 jatend migawo machon kendo jakom duond od bura machon ma pacho kae mano migosi Henry Kosgei gikone to nyoyudo PhD mare
higni 48 bang' yudo digri mare mokwongo. Mano Dr. Henry Kosgei, mane en jakom duond od bura mar ODM e kinde mokalo, nyoro yudo PhD mare higni 48 bang' yudo digri mare. Congratulations, Henry Kosgei. It oboke mar 13 bende, duond od bura mar ODM osiemo jokanyo mage madhi ataro kod chung' mar duond od bura mar ODM e yiero matin ma Msambweni. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nogolo siem ne jo od bura kaachiel kod MCS mag ODM matimo kampen ne jachung' machielo e od bura matin ma Msambweni ma ok en jachung' mar ODM. Nowacho ni jo od bura mar ODM kod MCS mag ODM nyaka sir lwedo jachung' mar ODM e yiero matin ma Msambweni, kendo jogo masiro jachung' mabalo kod duond od bura mar ODM idhi kaw negi okang' mager. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo e to oboke ni mar 13 nyaka 17. Tok oboke mar The Standard. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama japuonj maduong' mar Harambee Stars mano Jacob Ghost Mulee ne oyango ayanga squad mar Harambee Stars madhi tugo kod piny mar Comoros tarik 11 dweni e paw tuke ma Moi International Sports Center Kasarani. Japuonj maduong' mar Harambee Stars Jacob Ghost Mulee nyoro golo ayanga squad mar Harambee Stars madhi rakore kod piny mar Comoros e tuke mag AFCON qualifiers tarik 11 dwe manyien, kendo kuom weche mathoth mag tuke kaachiel kod squad mar Harambee Stars inyalo tudri koda koromo saa 11 odiechieng' ma kawuono e weche tuke kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba mowuok e pacho kae kaachiel kod pinje ma oko. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni new power post in BBI structure. New power posts in BBI structure. Ler ewi moko kuom migepe mag piny owacho ma BBI dhi miyo mbi kod moko kuom migepe ma BBI dhi mayo mbi, kendo iwacho ni jolup governors kaachiel kod governors manie second term margi biro dok pacho nikech thuolo margi mar tich rumo kendo onge lemo moro amora ma gidhi mako e pacho kae. It obokeno mokwongo bende mar Daily Nation en ikruok mar yawo ayanga nyasi mar BBI madhi timre odiechieng' ma kawuono e kar romo mar Bomas of Kenya. Nyasi mar yawo ayanga report mar BBI dhi timre odiechieng' ma kawuono e kar romo mar Bomas of Kenya. It oboke mar 3 loso ewi tho mar okil Kamaloka kendo jalony mararieyo weche mag chike Ngire Nzamba Kitonga. It oboke mar 4 odiechieng' ma kawuono report mar BBI idhi golo ayanga ne ogendni ma pacho kae e kar romo mar Bomas of Kenya. It oboke mar 5 jolony e weche mag chike wacho ni report mar BBI chal kod report mar Bomas draft mane jo od bura mar duond od bura mar PNU ne oketho e kinde romo mar Naivasha. It oboke mar 6 Ker Uhuru Kenyatta nyalo bedo e apisi dweche 4 bang' thuolo mare mar bedo e apisi rumo, kaluwore kod report mar BBI mayango ni thuolo mar winjo petitions mag presidential election idhi chwal kowuok ndalo 14 nyaka dwe achiel. Mano thuolo ma idhi winjo kod ywak moro amora ewi yiero mar kom ker ma report mar BBI ochwalo kowuok kuom ndalo 14 nyaka ndalo 30, mano dwe achiel. It oboke mar 8 report mar BBI idhi golo ayanga odiechieng' ma kawuono, kendo odiechieng' ma kawuono e odiechieng' mane onyuolie ker Uhuru Kenyatta. Mano birthday mar Uhuru Kenyatta, kendo mae ineno ka dhi bedo birthday gift, mich midhi miyo ker Uhuru Kenyatta odiechieng' mare mar nyuol e kinde ma report mar BBI idhi golo ayanga odiechieng' ma kawuono e kar romo mar Bomas of Kenya. It oboke mar 9 ker Uhuru Kenyatta
noseyo mokalo jogo makwedo ripot mar BBI kendo kwayo joganda mawuok e Kenya madiere mondo osir lwedo ripot mar BBI. Ker ne owacho magi odiochieng' manyoro kinde mane oromo kod oganda e kaunti ma Nyeri, kama ne okwayo oganda mawuok e Kenya madiere kata Mount Kenya region mondo osir lwedo ripot mar BBI. Ito oboke mar 10, doho mar piny mangima mar ICC nokwedo weche mane osebedo ka liekore ni gidwaro chako bura mar donjo ne jalup ker William Ruto. Doho maduong' mar piny mangima ICC nokwedo ripot mosebedo ka liekore ni gidhi chako ayanga bura mar tweyo jalup ker William Ruto e doho mar Hague. Ne gikwedo weche makamago. Ito oboke mar 12 katieko en ni luoro osechako donjo e pacho kae kaluwore kod kwan mamalo mag oganda magamo kute mag COVID-19 kaachiel kod kwan oganda matho e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Oganda mathoth dhi nyime kod wito ngimagi e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19, kendo ma en kwayo marwa ni wabeduru akicha kendo waluw chike moket kod migawo mar thieth mar kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19. Ito oboke mogik mar Daily Nation, tok oboke mar Daily Nation loso ewi ler ewi migawo mar thieth e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni BBI battle begins as Uhuru Raila moved Bomas. Odiochieng' ma kawuono ripot mar BBI idhi golo ayanga e pacho kae e kar romo mar Bomas of Kenya, romo ma idhi telone kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Ito oboke mar 3 lose ewi nyathi moro rawera moro ma jahigni 14 man kod lony mararieya e weche mag lony manyasani kata teknoloji kaachiel kod IT. Nyathini en nyathi ma jahigni 14, kata kamano en kod lony mararieya ewi lony mar IT e pacho kae. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi ripot mar BBI. Ito oboke mar 6, jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi dhi nyime kod timo duto madwarore mar neno ni obedo ker mar 5 ma pacho kae. Ito oboke mar 8 pod loso mana ewi tho mar ngire Nzamba Kitonga. Tok oboke mar The Star, weche tuke, kama weche tuke e yorno mar adimba watudre koromo saa 11 kawuono e Lolwe TV, kama dhi mi weche mag tuke e yorno mar adimba. Janeno mar Lolwe TV ne alidhoni alidha moko kuom thuond weche oboke mago ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo ikaw oboke momori kendo isom nyaka agaja mar medi kaachiel kod agaja mar kwano. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.